Nyakaramogi inyalo tudori kodwa namba wa mar ote machuok en 23600. Bende wayudore e mbui mopogore mag oganda. Achiel kachiel yudo e mbui mar Facebook, YouTube, e mbui mar X kaachiel koda mbui mar Instagram kod mbui no mar TikTok. Nyinga Simfrose Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni jatend migawo mar omenda John Mbadi owuok e lela kendo yango ni piny owacho onge kod nyalo mar siro somo maonge chudo e skunde mag primar kod sekondar. Mbadi wacho ni kaluwore gi gope mathoth ma piny Kenya nigodo, piny owacho osebedo ka rem chwalo chudo mag jopuonjre kata japuonjre ka japuonjre mag skunde sekondar. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jood bura oketo migawo mar somo e tago maliet kuom chwalo omenda mag somo ne skunde ma Nyawawa e kinde ma skunde ma hie to gwonyore gi pado. E nyim komiti mar od bura mar somo, jatend migawo mar omenda John Mbadi oyawo chunye kendo wacho ni piny owacho onge kod omenda moromo mar siro somo maonge chudo ne jopuonjre mag skunde mag primar kaachiel kod sekondar. You see, the problem is we live a lie. Let me put it this way, and I've been around here. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. And I will explain to you. E akirikiki mar umo miriambo mar sirikal e wi omenda mar siro weche mag somo kod wacho adiera, Mbadi oyango ni kuom siling 22,240 ma sirikal onego bed kachulo ne japuonjre ka japuonjre e skunde mag sekondar, piny owacho osebedo kachulo mana siling 16,900 kende. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Mbadi olero ni kaluwore kod medruok e gope mag piny Kenya, sirikal osebedo ka thembo e chulo shillings 22,240 ne skunde mag sekondar, 15,000 ne junior sekondar kaachiel kod shiling 1,500 ne jopuonjre mag skunde mag primar. The reason why probably 5 years or 7 years ago we were able to meet the requirements, apart from the fact that we adopted a free secondary education, was also because that time the debt repayment was low. Now the debt repayment is high and it is said everywhere. Kata odoko ni jodongo ne ogoyo ngero ni wacho adiera gonyo ng'ato thuolo, adiera mar Mbadi okete e lot mager ka jood bura penjo gimomiyo sirikal osebedo ka oling' thi e wi wach ma kamano. You should have been honest with us and tell us, yes, it is 22, but If we work with 22,000 per child for senior secondary school and the 15,000 per child for the junior secondary school, and we work with 1,400 plus per child for free primary education, you will get higher figures than what is in the budget. Jokanyo mag komitino owuok tung' kod migawo mar somo magiwacho ni osebedo ka chwalo omenda mar siro weche mag somo e skunde ma Nyawawa. We talk about Bomet High School. Received 50 million. Bomet High School does not exist. E kinde ma sirikal wacho ni gionge kod omenda moromo mar siro weche mag somo e skunde mag primar kod sekondar, kweth machielo mar sirikal osebedo ka luoro gwenge ma pacho kae kendo chiwo kony ma kore lach mar omenda e juma ka juma. E kindeni ma sirikal wacho ni gionge kod nyalo mar siro somo manono e skunde mag primar kod sekondar, penjo maduong' en ni ne ging'eyo wach ma kama karang'o, to ang'o momiyo gisebedo ka giwuondo oganda jo Kenya ni gichung' ne chenro mar somo manono e skunde mag primar kaachiel kod sekondar. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Samoro aparo ni sirikal ni onyono kar tiende mar nero kata nuro sekta mar somo kaluwore ni mano e sekta ma sani gi e thuolo ni yudo pek ahinya. Kamano e thuolo mokalo duol mar HELB nowacho ni gionge omenda, duol mar University Funding bende nowacho ni gionge omenda. Sani migawo mar omenda yango ni kata omenda masiro somo mar jopuonjre e primary kod secondary koro ok nyal yudore. Ok ang'eyo kuma piny Kenya ochomo ahinya kotenore koda weche mag somo kaluwore ni kwan mar jopuonjre mathoth koro sani osebedo mana ka weyo sikul kaluwore ni jonyuol mang'eny ok nyal yudo omenda mar siro somo mar jopuonjre. Mano emomiyo saa 3 wabiro bedo kod twak kod achiel kuom jolony kata jokanyo e sekta mag somo e pacho ka mar mondo mi wang'e ni to wach mar somo e pacho ka ochomo kanye kotenore.